weche mosebedo katimore do kendo adwani mondo awach mana ndalo ariyo ma odiochieng' manyoro gi kawuono mana ka wang'eyo machuok en kaluwore koda ywaruok e kind ogai mar doho Martha Koome kaachiel koda okil abiro wacho Ahmed Nasir kaluwore ni wach mapielo nowacho ne oketo e oboke kata ne oketo achiel kachiel nyaka ne Koome. Koro adwa mana penjo ni weche mosebedo kadhi e doho nikech Pielo Lumumba mano okil kaachiel koda Ahmed Nasir nowacho ni nitiere chin mibadhi ma sani nuro doho kendo nyalo ketho kata nyalo rocho chenro mage. Adier ni kanye wechegi? Mokwongo kachako anyalo wacho ni gini thoth ji nene ni gini nochakore ndalo ariyo mokalo. Lakini ok ochakore ndalo ariyo manokalogi. Gini nochakore chon. En mana ni thoth wakinde ne ok dwar wuoye kaluwore kaka samoro yudo ka ng'ato luor ni gini ka ng'a wuoye to samoro nitiere kaka debedi kaka gini idhi lim kuom client na. To gin ing'eni gin jok madongo mose practice kendo gige mag chikegi e higni mang'eny. Koro gin gionge gi luoro moro amora emomiyo ne giwuok. Lakini iyudo ka adiera to kendo nitiere mang'eny e weche ma joge wacho. En mana ni ji osebedo ka mung'a. Emomiyo koro gie sechegi sani koro liet no wuok to nikech koro githung'e kode koro ne chune mondo ebe koro chak wuog oko mondo ochak defend. To bende paro ni doho sani nitiere koda chochni mang'eny kaluwore ni doho sese kuom wach mar leo e weche mag IEBC. Bende kiparo kanyo jang'ad bura Lenaola nogolo wach kawacho ni piny Kenya oseleo mabor kaluwore koda weche mag chuogo IEBC. To wang'eyo ni gie kinde ni doho ochungo chenro mar chuogo IEBC kaluwore koda ywaruok mane nitiere e yiero jogo mabiro yiero commissioners monego bed e komno. Iparo ni doho bende nitiere koda chochni moko ma sani ochungo chenro mage? Adier mantiere en ni jok mosechungo wach mar chenro mar IEBC en doho. Nikech ka wang'iyo chien kacha sama ne idwa ni mondo gol migosi Rigathi Gachagua, chenro go noringo mapiyo kabisa kendo gi bwo ndalo matin ne gitieko ng'ado bura cha. To ka koro chak gike machielo ma koro aparo ni koro system neno ni mae to kotiek piyo to nitiere kaka dhi chandogi. Nikech sasa miwinjo ka ji wacho kelo questions e wach telo ma wan godo e piny Kenya kae. Tiwinjo kiwacho ni kik wawuoye wach mar presidency nikech waonge gi IEBC. Tineno ka do cases gi nobedo filed kata ka ne pok mar migosi Gachagua nochakore. To onge ng'ata miwinjo ka ng'adogi. Kata king'iyo the former president mar Law Society of Kenya, Nelson Havi, e wigni te aparo ni gi week mokalo, osebedo ka gimoro achiel motemo timo en nyiso jogo eko ma jong'ad doho, magistrates gi judges, miyudo ka odiochieng' manonego bed ni obedo piny mondo winj cases. To chieng' no yudo ka ochiw notice ni ang' ne ok nobedi. Ma by now aparo ni gisewuok karibu judges malawo mana 50 koriwore gi magistrates mo cancel sessions gi ma ok gidhi bedo are tarik 9 nyaka tarik 13. Tiwinjo ka samoro kaka nitiere court machalo kaka koro Mbita kama wuoke. Ing'eni wan mana gi samoro gi magistrate achiel kata mana ariyo. To ka course list kaka nitiere moro mane ogol jang'ad doho achiel odiochieng' achiel en gi file 196. Mano en workload moko nego bedi. Kasto e files 196 gi pod gichak gichiwo notice ni ok odhi bedo e juma ni te. Koro kama gik mano nego bedi ni odil godo e odiochieng' achiel. Koro goya ni 196 no dibich ndalo ma ok odhi bedo. Ineno ka koro medo mana backlog ma koro thothne iyudo ka gimomiyo cases ok dhiyo en nikech jo judiciary gi prioritize gik mamoko mopogore ne konyo jopiny. To gini gimomiyo thothne koro ji chako wuoye ma wakinde nofwenyo ni gimomiyo thothne jo judiciary dwa notim ni ma gin gi sika ni ok gidwa winjo cases nikech case kata ko winjo to salary ne donjo, msache donjo. To koro gisiko giketore gi conferences moko mang'eny mondo gidhi giyude per diem to giyude allowances. To mane ng'eni pod wang'iye ni en corruption in another way. Kech onge tiende mondo wawach ni jo judiciary inyalo bedo gi conference madhi mbele e juma achiel te. Iye ka endi wantiere gi samoro nyathi mane haki ne orochi. Mano nego bed ni yudo justice instantly. Samoro wantiere gi ng'ato kae ma samoro auction ne obiro ni dwa uso gigene. Onego bed ni kawuono gigeni bedo auction kata ka ne tich adek. Tikone ni do ok dhi bedo are tarik 9 nyaka tarik 13. Onge kamoro amora medhi yude justice. To kako okil achiedh nade ni ka midhiero ni kanye bende paro ni kako gai mar doho Koome nitiere nyakonchiel moninde ma ok en nyakor jopiny koso achiedh nade maduong' yudore kanye? Adier mantiere en ni kata conferences gi seche mipango gi
onego bed ni en kaka jatelo mar doho gigi eki en emo approve gi. Onge kaka onyalo approve ni mondo courts gi tetete ok dhi bedo to ng'e maber ni jopiny dwaro haki. Kasto kendo kata king'iyo wach machielo mane Ahmed Nasir wuoye, owacho ni nitiere pesa monego bed ni World Bank golo, to pesa ni gik mopang tim kode ok gin gik ma priorities ne jopiny. Gimomiyo wan gi gine jang'ad bura kata mana magistrate ma odiochieng' achiel en gi cases 196 en nikech wan gi inefficiency, ok ging'eny moromo gi population mar jopiny, gitin. Kwang'iyo magistrates gi judges mantiere gitin moingo kaka jopiny dwaro. Koro ere tiende mondo wach ni pesa gi pod idwa dhi gerne godo judges ute gi magidake sana mag jo Supreme Court, ot magine magidhi winjo godo maber, ka seche gi to pesa ni nyalo mede e msara ka mondo ichak imed jong'ad bura makoro wadhi wabedo gi magistrates mang'eny ma namba mar files ma ng'ato ka ng'ato tiyo godo koro dok piny. Koro ineno ka ma en mana lack of priorities ma wabedo godo e telo mar ido kae. Kaluro koda wechego ywaruok ma kaka ka osebedo kendo king'iyo mbui mar X, Ahmed Nasir mana kaka nalieko mokwongo osebedo kalaore ahinya kod Koome ka onyise ni nyaka koro igwe tao. Bende iparo ni weche ma osebed kibiwo kuom ogai mar doho mano Martha Koome gin adier, to bende mano nyiso ni en ng'ama koro nego owe komno thenge kaluwore mana kaka iwacho gik mathoth koro ok dhi nyime e doho. Kwang'iyo lwenje gi Ahmed Nasir nikech aparo ni mae kama koro nogik mochako wacho ni ji dhire ahinya mondo gwe tao. Ahmed Nasir nokwongo wacho ni nikech gigi osebedo kondikogi to kendo ji nenogi, mondiko nyaka barupe nyaka ne World Bank to ji neno, ema nomiyo ji mang'eny koro osechako react. Ahmed Nasir nowacho ni nitiere pesa ma World Bank golo, to pesa ni kaka obiro ma okete en siri ma onge ng'ata mong'e, ma kata mana jomoko bende e judiciary kae gikia wachne. Koro gima nonego bed ni timore, nikech nowacho ni pesa ni obiro tidwa ti kode marach emomiyo opand wachni. Gima nonego bed ni timore kopo ne jatelo mar doho Martha Koome ne en ng'ama jaadiera, nokonego bi oywagi ni ji dhire ahinya mondo gwe tao. Nonego bi okon ji ni to pesa ni obiro koso ok obi adier kaka joge wache. Nikech kopo ne wacho ni nitiere gi gimoro e ofuki, kiki wach ni ji wacho maybe ni ji ok dwar e ot. Ya ofuki no mondo itang' ne ji ni gini mage wacho ni indigo or gimage wacho ni oonge. Koro mane atua mono onego kuongo chak godo mondo kuongo lerwa ni to pesa ma wach ne wuok ni, nikech sani pod ji winje rumbi ni Ahmed Nasir ma wache, World Bank poko wache, kata barua mora pokone. Ene monego bed no wuok oko kaka jang'ad doho kaka jatend jong'ad doho te Kenya kae, monego bed no chung'ne adier makende mondo wach ni pesa ni wach ne chalo kamae. Kose kuongo lero kamano mondo kore ko no dhi winja nena ka joma chalo kaka PLO gini gi Havi gini koro ne dhi chako kone ni koro resign or kiki resign. Kinde mathoth doho kata bedo ni en bad sirikal onego bed ni ochung' kar kende kendo onego bed ni otiyo tijene kochung' kar kende. Kata kamano weche mag siasa ma Kenya osebedo ka donjore e doho kendo kata ka e kinde mane Martha Koome ne kawo apisi to anya paro ka jatend piny William Ruto nokawo telo kasto ondiko jong'ad buche ma bende ne olewo oko kuom thuolo moko. Ji noparo ni mano ne en achiel kuom yo mar go dhoge bor. Bende waparo ni samoro siasa osedonje, nyalo bedo ni donjo kuom Koome kata Ahmed Nasir ma koro dhiro Koome mar mondo mi ogwe tao. Ananyalo wacho ni jatelo ma Martha Koome osebedo ka odonjore sana e gige siasa. Ma wachni kichako ng'iye to donjo chon, kata king'iyo kaka ne jatelo mokalo Maraga ne tiyo e doho. Nogik kama koro Migosi Uhuru Kenyatta notamore ni ok oswe ahin jok moko manosepuodhi ni nonego bed ni iketo gi kaka jong'ad doho. To en noyie ni mondo kawe akawa gi jo executive ni ong'a marach, lakini nokodhi nindo piny kata go chonge ne jo siasa. To kwachako duoge Martha Koome, king'iyo higani gimoro dwe mar ariyo dwe mar adek higani, ne gikwong giyware kabisa gi ker ma ker wacho ni dhi ng'ad tiendu gi weche makamago mowacho ni ok dhi miu pesa kaka udwaro no nikech une muketho pesa. Kasto ka nokawo ndalo aparo ni 2 to nonene kodhi State House. To kan bang' meeting ma State House ni gimokwongo timore, iwinjo ni joka te wach ni dhi bedo sworn in, jok mano osetam kande. Gimachielo mochako timore, ochako chik gi ni koro dhi chiw pesa
ochako chik gi geche manyien. Koro ineno ka en gimoro ma onena ni en onindo piny ne jo executive mondo timatima kode gima dwaro. To ok wanyal bedo gi doho ma ineno ka kodhi State House kore ka giyudo gima gidwaro, to katiba to keto gimiluongo ni judiciary fund monego bed ni giringo independently. The moment ma koro chako weyo timo gik moko independently, kata kawuone mane ging'ade bura nang'o, to aneno ka bura no odhi ne state odhi ne sirkal, to ane mane aywara gi sirkal, onge kaka nyalo yie ni bura no ng'ade maber, nikech aneno ka jogi samora mora ma giromo ga to ntiere goodies moko mabiro negi, to an onge chieng' mabiro rome kode mondo ambe koro gik moko chak biro na. Erokamano, iwacho wach kar omenda kanyo, ta achiel kuom gik ma kom osebedo ka ywago kata kawuono e kinde mano twak e romo mar odiochieng' dhialo kedo ne ratich oganda, oywago ahinya wach mar omenda, kowacho ni sirikal mamalo osebedo konindo ahinya pes doho, kawacho ni achiedh nade mang'eny kamoting'o buche ma ok yal kata buche ma osebudho e doho en kaluwore ni pesa tin, kata omenda michiwo negi ok kaluwore kod katiba. In kachiel kuom jokanyo mag LSK, omenda michiwo ne doho chalo nade? Gi sechego kanyal wacho ni ong'eny ahinya, lakini onego bed namba achiel, jok monego bed ni ne protect katiba mondo doho noyud pesa monego bed ni oyudo en mana judiciary achiel. Koro gin giwegi nitiere kaka ne gisefail e timo gima nonego bed ni gitimo, koro gichako hinyore. To kata ka gihinyore e seche mane migosi Ruto nowacho ni idhi medgi omenda bang' rombgi ma ok ne bernwa, nikech ne gidhi to giromo kasto chak koro megi promises, chik moko matindo tindo chikini idhi timni kama idhi timni kama. Koro onego bed ni pes matin ma giyudogi onego ging'ini to gi prioritize gi nang'o. Onge tiende mondo ichak kuondori ni idwa manyo kaka idwa gero gorofa 4 ei Chuka, to sechego kisebedo gi gorofa 4 ei Chuka tionge gi pesa moromi msara madhi keto ni courts 10 ma in godo kanyo endo. Koro iyudo ka in gi gorofa mogik gorofa 4 to in gi magistrate achiel kende ma ng'ado doho, tiende ni mago te resources mana monindo. Koro mane makosa mosebedo ka timore kodgi. Ineno kata mana en sani ok awach ni onego bed ni oringo gi gari marach, lakini ka gari moro manyien mar Prado nincho na wuoka ne to mane man odhi okongo gore, to seche giyudo ka jatelo mokalo Maraga ne nigi geche kendo mane pod tiyo mapok wawinjo kamora mora ni geche go nokethore. Koro iyudo ka en priorities kaka gitiyo gi pesa mabiro, nikech nyaka nene e piny kae onge chieng' mora mora ma pesa no oseromo. Emomiyo kata mana jo Amerika be pod olo pesa kowuok e World Bank. To gima ji lore godo en ni matin miyudo ni ere kaka itiyo kode maber, kata kaka iaposhone e priorities monego ibed godo. Erokamano, adwa penjo ni wach mar mibadhi e doho, to ahinya chin mibadhi ma bende mulo moko kuom jong'ad buche, nikech en achiel kuom weche ma bende king'iyo weche mawuotho e mbui gin gik mosebedo kiseyo ni nitiere jong'ad bura makawo omenda to ng'ado bura komachielo, nitiere joma bende ok rang weche makama, nitie joma kawo asoya ka en gima bende osebedo ka chendo ka moko kuom joma seyo doho wacho ni doho sani mibadhi otwapie to kwane ka okawo okang' makare. Bende nitiere jong'ad bura kaluwore kodi mi ineno ni chin mibadhi osemieno to doho kosekawo negi okang' mar chik? Ok anyalo wacho ahinya ni anyalo wacho ni nitiere ng'at ma chindi mibadhi osemieno, nikech mane ng'eni gima doho ema nyaka wang' ng'adi ka osetimne process te. Lakini wan kaka jok ma practice e court kacha, nitiere gik moko mineno minyalo chicha kata inyalo tiyo gi wi, nikech achiel kimedo achiel to nyaka wang' miyi 2. Koro nitiere kuonde moko mineno kaka itimo gik moko nitie kaka opogore. Emomiyo ineno ka nitiere kaka kawuono inyalo bedo gi kes, tineno ka kes ni en odwa ringo ma dweche 3 to rumo, to ng'at machielo to mare dwa kawo higni 13. Koro mago onego bed ni mi science ni yes, gik moko to nyalo bedo ni timore makare, lakini ok gin kaka onego bed ni giringo. Un kaka riwruok mar okinde LSK, ang'o ma de utim kaluwore ni kae mutiye umbe un go teku maru, chiko yienu timo nang'o ahinya kotenore koda weche mag mibadhi bende samoro useneno ka sani koro duodo doho? Wan gima watimo ga thothne kwa neno kama nitiere mibadhi maparo ni mae thoth wakinde biro yie koda mae procedure ma wan watimo ga. Nitiere gik miluongo ni application kata mana case. Ok inyal wuoka kawuono ni wache ni ng'ane nokawo asoya kikia ni nokawo asoya, nikech ang' no chak penji ni to ere evidence, bende nena kama nakawe pesa to nakawo pesa di, to ere kaka ing'eyo to pesa samoro ng'ato nigo defuket ok pesa be chalre.
Koro gima thothne wakinde timo en ni kes kosebedo filed to nitiere kaka iwe kes to ringo, kendo wanya wacho ni iketo badho e stage ka stage ma kes dhie. Iseng'e maber ni kae samoro nyalo bedo ni jang'ad doho ni nitiere kaka nochamo pesa, koro itimo atima gik moko mondo obed gi thuolo mar dhi ng'ado gik moko kaka berne, lakini in document ni te tiketo maber. Kasi ichak idhi e stage machielo tichak idhi e stage machielo, tidhi yudo ka samoro ong'ade ang'ada marach kamano throughout. Ma kosetimo kamano to ang' koro idhi e Judicial Service Commission ma ochung' ne jogi te be gat mondikogi, tidhi gi file ni, idhi ndiko negi complaint to gibro luongo file ni. Ka giseluongo file to gibe gidhi ng'iyo ni reasonably ere kaka ng'ani nochopo e ng'eto ni, nikech nitiere chike mitiyo godo, nitiere kaka onego bed ni gik moko te ringo. Onyalo chopo e decision kata mana A kata B, lakini nitiere kaka onego bed ni ochopo e decision no. Koro mago gik ma Judicial Service Commission dhi timo. Mano gima Law Society of Kenya osebedo ka timo, nikech kidhi ing'eni thothne ji ok landi, or anya wacho ni thothne jok milando ka complaint obedo raised gin ga judge sana ka complaint obedo raised gi jo siasa. Lakini pile nitiere complaints mang'eny mabedo file gi Judicial Service Commission, kendo giwinjogi kendo bende gi make determination. Makata mana nyocha machiegni ka aparo ne jumbe 2 mokalo nitiere kata magistrate mantie ka giwacho ni mondo gol. Koro en action ma gimbe gisebedo ka gikawo. Penjo bedo ni kaluwore koda ote kata barua manyoko ome ondiko kane owacho ni oyie osewinjo inyalo mana konyore gi pi. Owacho ni osewinjore kata osewinjo ywak mane Pielo Lumumba keto, osewinjo ywak mar Ahmed Nasir mar weche mag nono jong'ad bura manya bedo kod Chin Mibadhi. Mak mana nokwayo gi ni abro oro team mar JSC, to ka oro gi kony gi e nonro. Taneno kanyo ka okil Ahmed Nasir okwero ni mano gima ok onyal timo. E sama ineno ng'ato ka timo gimoro to bad sirikal mado dwaro kony kabila no, ang'o matek kaka okil mar wacho ni anto naneno ka ng'ane timo kama to maya e ranyisi? Gima tek momiyo ineno ka thothne wakinde ok dwar ni mondo koro gine ma gibedi ni gidwa konyo e nonro no, en nikech kaka okil an adhi e court gi pile to kar represent client achiel ibro yudo ka samoro kes manotime asoya en mana mar client nachiel, to an gi client karibu 1,000. Koro thothne yudo ka ngeni joma ng'ado doho ka gimbe gin dhano, gimbe samoro gikano mirima e chunygi. Koro yudo ni samoro ka ane ma ng'adhi ta ndiko documents or affidavit no tawacho ni okay, ane ma koro adwa konyo ni ng'ane en jamibadhi, ng'ane chama soya. Samoro namba achiel ang' ne aonge evidence, to kase onge evidence to jowetege be koro nyalo dhi gang against an ma gichak wacho ni chakre sani koro ng'ane ni en kes ne moro amora mobiro to konego bed ni ng'ado kata konego bed ni miyo kata client ne haki. Koro yudo ni kane an gi client achiel, jomodong' 999 ka koro gidhi yudo haki mana nikech gima natemo timo ne ng'at achiel. Penjo gade niya, ogai mar do en ng'at achiel to obede kom mani malo, to sama joma ni piny kaka koro okinde wacho ni ng'ane ni mibadhi to kinyal chung' madhi neno nikech kenge mathoth iwacho ni buche mal thoth lwar kalore ni onge janeno. Sami wacho ni jang'ad bura makama nitiere kod mibadhi to kichung' mar chiwo neno, ere kaka jang'ad bura kata ere kaka koro ogai mar do biro kawo okang' ne ng'ami wacho ni negi Chin Mibadhi to onge ranyisi? Koro gima thothne watimo en ni cases ma file ka upone ng'ato ne gima otimo mibadhi, obedo ga ni en case mar client, nikech samoro yudo ka client kaka koro in maybe engima ni nyalo bedo kata gi case achiel kende, to wan ing'eni ma e gima watimo ma pile ma kata kawuono kadhi aketo case e wi magistrate, kopo ni okane mane an party mar case no, weri gi bedo wakili, tibro yudo ka kata mana kiny ne pod achaka duogo ire gi file machielo mar client machielo kamano. Koro momiyo thothne gima watimo en ni iwuoyo gi client ni, ikete confident ni process ni onego bed ni time, to en owuon koko time nikech en moneno injustice, ok in kaka okil, en client ni mong'ad case ne maracha emo bedo gi injustice. Koro nyaki confirm ne ni kotere process ni or samoro case no ne tin, to nyaki confirm ne ni kopo ni ok otimo gino
mokawa tuani kaka client mano bedo gi injustice, to kiny ne gini nyalo chako duogone nikech gini dhi bedo ka dhi mbele system kacha dhi chako duogone or dhi chak dhi ne ng'at machielo to ok obi rumo. Koro nyaka ang' ebo kawa tua. Maparo ni mano be gima Nelson Havi ne okawo. Apani osekata file petition ananeno kowuoye nikech juma mokalo ne ondiko ni nitiere judge moro mosebedo gi file ne to ok dwa golo judgment. Mandalo osekalo mang'eny to every time file ne onego bed ni biro tiwacho ni court onge, ni samoro judge onge odhi kia kune. Koro kopoto judge wacho ni kiny ne gol judgment, to kogol judgment to gol against client ne. Koro neno kaka koro mano situation ma en owuon embe koro donje gini nikech nitiere kaka ne ose complain. Mano koro mi confidence in be kata mana kaka wakili kidhi wacho ni nitiere barua mancha na ndiko ka complain ni judgments na pok owuok. To bang' ka nandiko barua no to miya barua machielo ni judgment igolo kiny ne kasto koro kogole to gole against client na. Manyiso ni mano client na bedo victimized nikech gima natimo. Koro mani ng'eni opogore gi moko ma kawaida ma itima case idhi e court pile pok iyuar gi magistrate lakini kineno kako ng'ado bura tineno kan tire kako dhi against client ni samoro nyalo bedo ni osechiemo. Ero kamana nya mano keto ukanye kaka ukinde matie doho ni mana kaka wasewacho ni weche iseyieri ni tire weche madhi mbele doho kendo gin gik moko ma ok timre yo makare kendo nitiere kinde mose bedo kawacho kawuoyo kotenore koda weche gi keto ukanye kaka doho to ponono ni dwaro mondo mi Koome ogwe tao nikech okwero ni mano to ok obi timo okang' mane kada ere kuba koro mae weyo jopiny ma ogeno kuom doho ni weche mag ratiro kaachiel koda un kaka kinde ma bende doho kanye ma utiye. Osebedo koketo kama tek ahinya kendo kama lit ahinya nikech seche moko ibiro yudo kidhi gi client nie court king'e maber ni dhi yudo haki, lakini sama koro in kacha tineno ka koro gik moko ringaringa mopogore to gie chon to neno gik ni onge gimoro amora minyalo timo. Emomiyo ineno ka sani kaka okinde wasethung' gi wachni kendo koro kinde osechako wuoyo ma kendo ka kopo ne odhi mbele kamae to naseneno ka jo Law Society of Kenya jotendwa nosewacho ni kopo ni gini ok nyal rumo corruption madhi mbele to gin be gidhi down tools gi. Wadhi wacho ni wan koro kako kinde koro onge kar gimoro amora ma wadhi timo. To remember ni magistrates ka tete prosecutor tete gite gino kinde mokwongo makoro kopo ni wadhi wagomo ni ginte ni members te mag Law Society of Kenya koro ok nyal dhi e court to nyaka kata magistrate ka gibe nyalo dhi megi sanction gi Law Society of Kenya ma kon gin kare wadhi dibau. Kibedo dibad then automatically chakilalo ochalo kaka party mar siasa. Kupo no yeri idonje bunge nikech ne ine party ni to party no dhi ogoli then onego beni lalo komino. Koro mano gima Law Society of Kenya nyalo timo gie sechegi to mana kopo ni jogi odhiro ama koro ogikni corruption ne no konyal rumo mana nyaka koro gene mang'ad gi oko nikech jogi yudo ka ne pok oyiergi kaka magistrate ne gin members wa kendo ne giywago gik ma wambe waywago gi to ka gisekalo kocha to koro gene magidhi gilokore andhoke magine magidwa ni mondo koro justice ok yudre digi kama koro iwacho ni ne un nyithiwa ndiyo lakini gie sechegi mondo Kenya odhi nyime un mana ji karibu 300-400 koro un wauru wawe uoko. Kopogore koda ywak mosebedo kuywago e mbui bende nitiere oboke mosendiko ne Martha Koome kaka Law Society of Kenya. Law Society of Kenya ncha nosendiko mano ywak en mana ni corruption ema nok giwaga ahinya nok en major one lakini nitiere gik mane giywago gik mang'eny ma ok function e judiciary gik mang'eny ma judiciary osebedo ka koso ma ok otimo ma kata mana Martha Koome ne odwoko gi. Bende diwacha kawuono kaka en odiochieng' ma bende ne idhialo odiochieng' mar kedo ne ratich oganda to wang'eyo ni piny Kenya osedong' chien ahinya e weche mag yudo ka ng'ato oroch ratiche to mago gin buche mabiro bede do higni gi higni ahinya bende kotenore ni samoro yudo ka buche mag ratich oganda otenore gi in ng'awa iyudo ka jomoko oroch ratich to bedo ni gionge kod omenda kata gionge kod nyalo iyudo ka gin buche ma ok yal kata bedo ni pen chike mapacho ka to chiwo ne ng'ato ka ng'ato ratiro mar ngima. Gini en gima very unfortunate nikech gima nomiyo thothne nokel katiba mar Kenya ma 2010 ne mondo no protect ratiro mar jopiny
to sani judiciary ma wadhi wabedo godo kata kidhi ng'iyo namba mar cases machopo Supreme Court ma deal gi weche mag ratich oganda, iyudo ka gitin kabisa. Thothne en weche ma yes en ratiro, lakini ok en ratiro mar ng'ama ni piny, en ratiro mar josiasa. Sani iyudo ni nitiere case ma ng'ato ne ofile ma mondo mi ochopi mogige Supreme Court mondo koro mi the final determination, jomoko kawo kata higni 10 nikech kaka Court of Appeal ji oseywakne kabisa, makata mana wan tinde ka in gi case modhi e Court of Appeal to we will kata gi file, inyalo dhi kanyo endo ti file kawuono to kawo file to imiyi tarik ma kata mana dwe mar 10 higa manyien, to kore ka in e 2024 koro file ne dhi kawe ka to koro chamo mana buru nikech gima inyalo time bende onge, to client ni bende ikono samoro ma client ma maybe ebe otuore. Koro thothne ji ok yud ratich gi e court, to mana nikech inefficiency ma wan godo gi jok ma wan godo e telo kachacha. Geno jopiny oket kanye? Anaparo mokwongo geno mar jopiny okwongo obeda beda kuomgi. Wantiere gi ji mang'eny ma samoro bedo gi kes to lengo dalenga. Onego bed ni sama in gi kes ni in tere atera, kata kopo ni jogi gidhi kete mobudh kabisa, tere atera. Kaito bende Law Society of Kenya ong'eyo maber, kendo aparo ni useneno kaka Law Society of Kenya gi President Faith Odhiambo osetemo kabisa mondo rit ratich ji e gik mosebedo ka dhi mbele. Gisebedo ka gi represent ji kata mana gi seche gi kawuono jok mane omaki Law Society of Kenya ne oro ne gi wakinde mang'eny mondo dhi represent gi. Nitiere gima iluongo ni pro bono. Japiny kobedo ne ok onyal yudo pesa mondo yud legal representation monyalo chulo godo okil ma represente, iwuotha gi tiendi tidhi Law Society of Kenya. Gin gi offices across Kenya kae, to kidhi kuro tidhi explain shida ni ma gineno ni kae to nitiere wach, nitiere kaka oroch ratichi, to Law Society of Kenya dhi manyo ni okil magene maging'e kaka gidhi deal godo kigen ma in wakil ni dhi tiyo ni kagima in eme chule to kichule. Koro mano nyiso ni nitiere kaka ok ochuno ni nyaka ibed gi pesa Kenya kae mondo kidhi e court kata idhi e doho miyud ratichi. Nitiere kaka inyalo yude through other organizations machalo kaka Law Society of Kenya. Erokamano mana ka watieko, sani do chochni mokalo kendo aparo ni sama ukinde madongo wuoyo to iyudo ka jopiny bende koro chunygi tho, kaluwore ni wang'eyo maber ni sama sirikal ok otimo maber to geno te iketo kuom doho. Sani wach mar IEBC jopiny ng'iyo mana doho ni ponono ni koro tamore kama koro wachomo ni sa bende dong' matin to doho ema dhi ringe, to sani weche mag doho chalo kama, kendo geno nitiere kuom joma chalo kaka Law Society of Kenya ma bende nyalo kawo okang' kotenore koda ogai mar doho. Thuolo mudong'go kaka LSK ponono ni sa kadho kendo gik moko ok riere, ere gima un godo munyalo timo mar reso jopiny? LSK kaka wasebedo kwa nene kaka wasebedo kwa timo gigewa en ni samora mora mantiere wach to wakawo ga atua kaka gi seche gi, nikech ineno ka cases gi osebedo ka rengo kaka sani ok nadwa dhi kanyo to kaka migosi Kalonzo Musyoka waseneno jopiny oseneno ka nitiere kaka ene moywagore ni odwaro IBC lakini gi seche go to ng'ama otero court mochungo constitution mar IBC to en party ne. Koro mago gik mantiere kanyo endo, to time kata kaka medo ringo nitiere gima ang' idhi luongo ni constitutional crisis. Kopo ni ang' time odhi moringo makoro waonge gi the entire time frame monego bed ni ike godo. Koro kanyo gima Law Society of Kenya biro timo en ni gibiro ringo to gidhi e Supreme Court. Ka gisedhi e Supreme Court to giluongo gima iluongo ni advisory opinion. Kato e advisory opinion Supreme Court dhi chiwo timeline makoro inyalo tim godo gini mar konyo situation makoro wantiere gi e sechego ma vipengele moko mag katiba ne ok opar sama niketo. Manya timore karang' kaluwore ni weche mag ng'ado kiewo thuolo mar gi e rumo e higa mar 2024 manego bede gitimore, to pod waonge kod IEBC maonge bende ni thuolo mar loso kata mar chugo mar keto commissioners ok en thuolo mabiro kawo, ok en gima biro kawo thuolo machuok. Koro sama koro thuolo nikech nitiere thuolo monego bed ni kawo godo commissioners kasto kendo monego bed ni timo godo mar kiewo kasto kendo gi mar election. Koro Law Society of Kenya nitiere gi gima iluongo ni Public Interest Committee. Gidhi bedo piny to gitimo tabulation mar thuolo gi te kaka katiba oketo gi. Koro ka gineno ka time ni dhi rumo makoro gik rumo kabisa,
kore konego bed ni giringo ka gidhie e Supreme Court nikech mano ka nyiso ni wasechopo e crisis. Ok ginyal dhi kapok wachopo e crisis nikech kapok wachopo e crisis ema pod waneno ka migosi Kalonzo gi ne pod nie High Court. But ka crisis cha wang' osechopo to cases mag High Court kata wang' ne kel gi malo kuwe mondo ng'i ni e advisory opinion ni ere kaka wadhi consider gik ma jogi be ne raise mondo gimbe kik hinygi nikech samoro yudo ni gima nomiyo gimbe gidhi e court ne nitiere ratich gima ne giparo ni rocho. Koro gimbe nyaka wang'i situation midhi ng'i godo ni gima nokelo crisis nigi ne ng'ane gi ng'ane wacho ni ratich gi idhi rochi kanokaw gini. To koro ere kaka inyalo tim gik moko roch ratich gi to kata ko oponi oroch ratich gi to ere kaka gin be inyalo megi gima chalo kaka gima nyalo moro gi gin be in the entire process. Pero ka wach ni mogik saurumo. Wach na mogik en mana ne gie seche gi gimomiyo gik moko bedo maliet ne jopiny be kik ji lose hope. To gimomiyo kik ji lose hope en nikech gik moko bedo maliet to sama obedo maliet nyaka kue. To gimokete maliet en nikech ji wan be kaka kinde wasigi kamoro ma waol gi corruption matimore kachacha nikech sama o affect kaka client na tan be o affect kaka wakili ni. Kuro obeda maliet kamano to ka wang' osebedo maliet to wang' ne riere ma weche dhi bedo maber. Erokamano nya Gada Guko nyakoromogi mano e thuolo mana wan go mana ka Gada wacho gima liet nyaka kwe omiyo kamo liete no wageno ni weche thedhore kendo weche mag bad migao biro riere tok tulo kata tok ywaruok makamano mar mondo mi piny Kenya obed kama ber kaluwore ni ka onge doho to weche mag katiba biro dhi mana kanono. Ka kamano erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni mar duol nyinga Simfros Okinda.